Dorelela ituke mag abal mag kambi mara Peak Sports kama nyithindo ma johigni 5 ne orakore okang' mamalo ka Elsie Mayavi norenye tuke mag nyiri ma hikgi tin ne 5 ka Jojo Gatete kod Ilora Ngungi bende noyudo thuolo mar 2 kod 3 kaluore. E tuke mag nyithindo ma yawuowi ma hikgi tin ne 5 Let Karanja noyudo loch kiluwe kod George Rungendo kod Samuel Kirumba. Kenzo Kwe bende norieny kasulwe e kidieny mar jo higni 8 nyaka 9. Ranyisi mar dongruok mare tukego noyuor kod jogo abal mohingo 200 mawuok kuonde opogore e boma Nairobi ka weg chenro no to nokwayo jonyuol mondo mi ochak chon gero talanta mag nyithindgi. When I was 9 years old, my parents said I have to know how to swim. Then I went to MCA. Then I started swimming and coaches started training me. So I got better and then I came here for the competition. I'm from doing breaststroke 50, breaststroke 25, and now I'm going to do marshalling for breaststroke 50. For breaststroke, and we have done backstroke, we have done kickboard, and the other things, and butterfly. Swimming as a future is only that we need now people who embrace the swimming as a sport to bring it on board, because now if we don't bring people who understand the swimming itself, then it becomes a problem, because now they don't understand the aspect of bringing the young ones to